Jolup Chancellors mag mbalariany okwayo jopuonjre mag higa mokwongo mondo mi ochak donjo e kuonde tiegruok chakruok mar somo tarik 1 mar dwe mar 9. Bedni osemigi omenda ma gichulo katoyo. Deko obedo mar chwalo omenda ma owinjo bedni chulo mag somo kaluwore kod paro manyien mar siro somo mag kuonde tiegruok mamalo ma pod itwak e od bura. Kaka Judith Omondi lero, mbalariany kaka Rongo, Meru, Machakos e kind mamoko oserwako thoth jopuonjre kama ichulo en mana kar nindo gi thuloni. Kowuok e mbalariany mar Rongo, kaunti ma Migori, chenro mar rwako jopuonjre mar higa ma okwongo nyochakore wuok tich mar tarik 24 kendo pod dhi nyime juma ma okwongo ma owinjo jopuonjre gi odonji e skunde. Jopuonjre oyienegi donjo ma onge omenda mar somo kaluwore ni pok ogol lai malong'o e wi omenda ma owinjo ochul e kit somo ka kit somo kaluwore ni paro mar omenda mar siro somb kuonde tiegruok mamalo nyicha eka ochwali od bura kendo pok opuodhi. Nyaka sani ni watimo admission chakre nyoro to pok wayudo, miyo gino samiyo wabuo kaka nyithindo madhi chako somo nikech kwadonjo e skul kae to wayudo ni paro lokore nikech skul wacho ni nyaka gibed gi minimum amount moro ma nyaka wachak godo. Omo nyithindo mang'eny kaka an kama adhi dok dala mondo mi amany pesano koka bed admitted. Kakoro moko kuom jopuonjre ywak ni kata omenda mamoko ma kamoro inyalo dwar mondo mi gichul kaka mar kar dak tamogi kaluwore gi rem mar omenda. Nanyalo gombo ni ka ibro tim admission moro higa makiny to gima kama otimore to gindiki as a note registration form. Anyalo kwayo sirikal mondo tim piyo piyo oketnwa scholarship no mondo kik wadelay gi admission wa mar jo first year. Ok jonyuol te man gi nyalo mar kelo pesa ma gidwaro no sichego. Gimiwa thuolo nikech government nosewacho ni giboketo pesa mar scholarship no tenge. Gimiwa thuolo nikech wang'eno boyudo pesa no, koro ka pesa no biro to waboro ne. E mbalariany mamoko kaka Meru, chenro ni ochakore kawuono kendo ka bende ichulo mana omenda mar kar nindo. To onge fees minyalo mi nyithindo nikech gini pod dhi mbele. The bill must be passed a parliament. Koro for now, kaka ani Meru University of Science and Technology, kalenda marwa wacho ni wachak puonjo nyithindo from tarik 1 dwe mar 9. Wasewacho ni nyithind Kenya te madwa somo obi gichak register to ka sirikal osetieko to gibiro nyiso wa yo magidhi chulogo, kaka gibiro chulo fees. Koro kwa biro miyo gi fees structure. Machakos bende ne ok odong' chien kendo e kwan mar jopuonjre 4,000 ma owinjo donji 3,000 odonjo odiochieng' ma kawuono. We were expecting about 4,000 students and so far 3,000 have registered. The others are ongoing, as you can see at the background. We are not demanding any fee from them. It's only the one for accommodation. So they are just coming in without any challenge so far. Chenro ni dhi nyime e kinde ma od bura pod idwaro mondo mi opuodh pend chik omenda masiro somb kuonde tiegruok mamalo makoro dhi pogore kod ma osebedo kendo dhi nywando lai mag omenda duto mag somo mamalo e agulu achiel. Ka japuonjre dhi yudo sir rang'iny ma odwaro e yor hola ma ok odewo anyuola ma oyaye. Puonjre mamoko mag higni manyime osechako yudo sir maggi mag hola kendo bende chako doki e skul dwe mar 9 higani. Judith Omondi, Ramogi TV.